Nyakuramgaji wangu chendo endatil wadhi mbele gi weche wa manyien akoro wami sigana makende mwa ikonika wuono. Ng'ol mar obwongo kata autism biro gi midhiero mopogore opogore e kind nyithindo kendo mono gibedo gi tudruok makare gi jonyuolgi kanyakla kod jowetegi. Kata kamano yangore ni nitiere yore moko mag lony manyasani ma itiyo gode reso nyithindo mantiere kod midekre ma kamano. Tifo marwa Joyce Olo losonwa sigana ni kendo miwa gode yo machal kod ma. Lek mar janyuol ka janyuol en bedo gi nyathi mangima manyalo tayo ngimane makare, kata kamano seche moko mayok bed kare kendo nyithindo yudo midekre makelo negi ng'ol e ngimagi. Ma e ngima ma Winnie kod Rogers dage sani, tok nyithindgi yudo ng'ol mar obwongo kata autism kendo gihum nono kama ng'ol ma kamano nowuokie ni mar ne ginyuolo nyithindo mangima. Bang' jumbe ariyo na chako noko nyathi mopogore nonyore mana ma normal adhi kode hospital mokwongo. Bang' kendo jumbe moko ariyo adhi e hospital moro kendo nikech koro wiye kae ne yaore ahinya to wiye bedo maduong' very fast. Okono ni nitiere pi e wi nyathi nikech en gi condition mokwongo iluongo ni hydrocephalus. Onyuole anyuola ka nyathi moro ma normal like any other normal child. Kasto bang' mano to kano grow up nochako neno pogruok moko matindo tindo kuome kaka kaniluongo nyinge kaka diluongo nyathi to moneno ka en no correspond ne nyinge. Kore manwa ochijowa ni to en ang'o marach ka time ne dhi to ne o correspond to that. Kata bed ni laktar nomiyo gi lere wi ng'ol momako nyithindgi, Winnie kod Rogers wacho ni ne gibedo gi paro mathoth kod akwede wi chal mar nyithindgi. Okawa ndalo mang'eny sana nikech kane ochakore to napando mich sana, nokadhi kode dala, koro noka akete mana e ot. But nokawo thuolo ma sani koro jahigni 9. Anyalo wacho ni nyaka higni 6 kanyo endo ka pok ka accept, lakini bang' mano to koro na accept. Ingeni kila ng'ato konyuolo nyathi dwaro ka nyathi man sawa. Yeah. So kaka nokona ingeni mokwongo kata kapok atere hospital cha nakawo ndalo nikech aneno nyathi ok en sawa to podi tamri wacho ni Nyasaye ok nyal timona gima chal kamano. Koro nokoyot. Ne a lot of denial, yudo kata intere a lot of depression. Idonje depression, iparori ahinya, in gi stress nikech ikia kaka safari no dhi bedo. Ineno ka gima inema itimo gima rach momiyo nyathi ni chal kamano. Ng'ol mar obwongo kata autism biro mopogore ne mich nyathi Rogers mare miyo ok onyal wuoyo, gino mano medo pek e tudruok kode. Kata kamano ne giyudo yore mag loso tudruok e kinde gi wuode ma jahigni 9. Koro gadget ma otiyo godo ni endi en obedo en app mobedo installed e tablet ne. To koro kodwaro gimoro to nyalo dhi to siemo ni gino endo e app kanyo. To app no bende nyalo medo gik moko. Kapo ni dwaro kata chiembe, kata kapo no dwaro kar nindo, kata kapo no dwaro dhi luokore, kata kapo no dwaro dhi e wudi kuonde mopogore opogore. To nyalo siemo gino to tang'o gimodwaro. Ne kit ng'ol gi duto nitiere puonj ma itimo negi, ruecho ne joma ok nyal wuotho kod puonjo wuoyo ne jogo ma ok nyal. Kamano bende nitiere puonj mamoko mitimo negi. Here we have an interactive flow learning system or learning system. It's a LED display of, learning either numbers, colors. So we have the child calm, then we can introduce the gaming system. This wall-mounted water bubble bath stimulates the child and calms them down. So some children can come and then, just stare at the wall. We also have a musical touch wall system. And this also has different parameters in terms of learning shapes, learning numbers. It produces sound, and it invokes the aspect of touch. We are in a hydrotherapy pool setup, and this is a medical management model where we use water as a medium of treatment or management. Given an example of children who have
autism, we have some who present with hyperactivity, such that when we introduce them to the pool, the comfort that the pool offers, having the water around them, gives them that comfort of, being in a safe space, such making them to calm down. And having them calm down is trying to regulate their sense. Rito nyithindo gi ok yot kendo dwaro kony gi mijingo. Winnicott Rogers wacho ni ber ka piny owacho konyo gi yore kaka duoko piny omenda mag ruecho e kind thieth mamoko ma nyithindo gi nyaka yudi. Sirikal nyalo yudo kaka improve access mag special schools mondo at least jonyuol bende oyud yot because right now it costs a lot. Therapy oken cheap in Kenya and very expensive because I think one session ichulo ka gimoro 2,000 to mano for 1 hour. Kamano bende oganda ikwayo mondo kik tanga kwede ni nyithindo gi kata jonyuol gi kendo ruak gi e ngima gi. Ne jonyuol kaka Winnicott Rogers, dwaro gi en yudo kony kod tiegruok makare mabiro neno ni nyithindgi odago ngima maber. Joy Solo, Ramogi TV, Nairobi.